Machiegni janeno mar Lolwe Tv okinyi masani magi gin weche mag nonro mar Oboke kaka pile biro ni ka oromo kanyo seche machal kamagiki to bende an Oboke kaendi Oboke adek, Oboke ma The Daily Nation, Oboke ma The Star kod Oboke ma The Standard. Weche manie kanyo endo adwa lumoni matin tin mondo mi winji to koro en ang'o manitiere ei oboke gi mondo mi in bende iyud thuolo mar yudo oboke mano ma chunyi dwaro. Aneno ka indika Oboke ma The Star ema kono adwa chako godo. Sani endi koro kambi mar Radio Africa otimo mano ma en ombulu mar paro kata opinion poll ma bende koro negi golo kanyo endo kuom jogo ma besa ndi koro chung kaka jogo madwaro kom nendo ma jatend piny owacho. Ka indika gin kanyakla koda ka William Ruto, Raila Odinga, Musalia Mudavadi kod Kalonzo Musyoka. Koro sani wacho ni koro oluongi yiero kawuono. William Ruto bro yudo kwan atamalo 46 mar ombulu, to Raila bro yudo kwan atamalo 35, Mudavadi bro yudo kwan atamalo 2, Kalonzo bro yudo kwan atamalo 1 kende mar ombulu ma bende ibro go kaindi. Mano endo e wach mantiere. Paul Ruto keeps lead as Raila reduces gap. Mano ler mantie kanyo endo sani ko Ruto pod ntiere nyime kata kamano endo Raila sani ndi koro medo mana bedo motegno kaka okange medo dhi. New surveys shows ODM boss has overtaken DP in Western and Coast. And sani ndi koro gwenge ko mag nam chumbi kocha Raila sani ndi koro osekadho William Ruto to gwenge ko bende mag masawa kata mago ko wach ni Western. Kocha ni koro Raila koro sedhi nyime ma okadho Ruto. Mane wach mantiere. Ji ang'wen gi emokitka. Jomodongo to gina pane gina bas. Gin e wuoth e rumbi mar wuoth gin gi koji. Mane wach mantie kanyo. Sama bende koro Ruto ano kaka Ruto ema mor kuom jogi te. Raila to chal ni wach ni odiyo king'iyo tipo mantiere kanyo. Tipo man kanyo kin Raila chal gima ginendo diye. To Mudavadi to koro dhogi omoko kendo koro giniendi oe nadi mar mondo mi oyud kwano ma idwaro. Kalonzo to makre mokumo tel ni gini koro pek ne ngimane kendo koro hinye kaka kwan medo dhi. Mano e wach mantiere kanyo. Bila nyoro nyomako Jimmy Wanjigi. Ngimana penjo ni to mako ja Kenya achiel kende kao bila madhi 50 kendo mago ko magen rapid ilongo ni RDU. Jogo mako gol to gol ne gima a serious crime. Negi tieko 20 hours kagi ntie office Jimmy Wanjigi mtu kuni turi ngata chiel kende ka one police marom kamano endo just me a Kenyan aparo ni mano endo to nyeo dwa dhi ma gin drama maonge tiende nikech dhi Jimmy Wanjigi ni ngama iluongo ni bwana B walo mo next statement gi makama gi ketho makama to dhi samoro ntiere mwati gi polisi ahinya mabende koro aneno ka gima koro chal gima koro en drama ema ng'ato mondo mi koro cause manto en pacha kaka ni Okello en tije mano timo mano gi ne gitimo mano. Sani ndi kore gwenge ko mag Marsabit koth mamedo chuma mang'eny ndi ne oywayo diek gi rombe monego diek 1,500 kod rombe mawik mapino ywayo sama bende koro ne koth chweni endi. Raila Ruto senses defeat and clutches at violence. Sani koro Raila wacho ni koro gima timre sani Ruto seng'eni koro sani endi en ng'ano endo makoro idhi yombi koro sani koro chako ywago dayo kone gi kocha. Mane ler mantiere. Nyalo ng'iyo weche mag opinion poll no kaka team. If elections were held today, who would you vote for as president? Koro kalure kod regions kagi kacha ni Ruto pod ntiere malo gwenge ko mag Kenya County Central. Ruto Bonti 59.8%. Raila nitie kod 25%. Mane wach mantiere kanyo endo. Aneno ka endi gwenge mag Coast Raila osekadho Ruto en gi 40, Ruto en gi 40. E gwenge ko mag Lower Eastern Raila pod ntiere piny ahinya nitie gi 23%. To Ruto nitie gi 41. Pod en mana ng'wech pod medo mana ridre. Inyalo somo oboke mdingin to korang matimre. Wanjigi arrested after a long siege over fraud allegations. Waseng'iyo mano endo. Tough options from Mudavadi ahead of ANC Sunday Forum. Sani koro Mudavadi nitie kod kwano mogoyo makagi kacha. Wiye sani ndi koro bare kabisa ma mondo mi koro gol ne ji. Mano megochi ni dhi bedo ni en lendo maduong' ahinya. His expected announcement has triggered curiosity among Kenyans and made his supporters anxious. Mane wach mantiere.
reject 6K handout back bottom up. Ruto says Ruto nyiso ji ni were uru gi Raila mako magelo fa auchiel ka uru bottom ups na niendi manendo egi makoro bro konyo ka Uganda jo Kenya. Ruto olero manendo achiel ka chiel sama bende koro Uganda border delay likely to affect Mombasa port. Mai wach mantiere wachigo kuma wasebedo ko wacho kaendi mago ko mag Nonro mar nyamburko ma bende tingo sike kata manendo ma en jam mantiere wang'apaya mano endo mantiere kio mar Kenya kod Uganda Malaba Eldoret. Sani koro nyalo kelo mago chochni weche mago hala madhi nyime e nam chumbi. Magi weche mano kan The Star okawo kanyo endo magi pek magi keto. Ma wach mantiere kanyo paro nyalo ng'iyo weche mantiere ka endi magi kimago word is ka endi weche nitie mang'eny. Singa Nadi says she's not pregnant. Magi wach mantiere ka. Tanzanian songstress Nadi is not pregnant. Mane wach mantiere wacho ni okoyach entie maber. Gospel singer Rose Muhando says she is searching for a financially stable mzungu man to marry her. Rose Muhando wagene omanyo jara char moro mbogo jara char mane go tas ok ng'ato momudhier ma long kwadre kuom dwaro ng'ato mane gi pesa maber manyalo ng'iyo ngimane mane ka Rose Muhando wacho dwaro mana muzongo koro kata mu Afrika aworo Rose Muhando ing'iyowa yudo ka waonge kwatosha mboga koro Rose ng'iyo mana kama nitiere misongo oyo onge wach. Which mag tuke ka endi mang'no kelni bende seche moko en mana kanyendo maneno ka Rose Muhando weche mag African Cup of Nations ntiere mag agno wakelni ang'iyo Oboke mag The Standard. Uhuru Raila's last bullet to save BBI. Sani koro risasi mogik mar Uhuru kod Raila manendo mar reso mano report ma BBI sani koro nochakre e buodo nendo mamalo mogik Supreme Court e pacho kaendi. Lawyers of the president and ODM leader assault against Court of Appeal judgment that blocked BBI constitutional changes by painting a picture of contradictions, confusion and laxity allegedly caused by lower courts. Mano e wach mantiere kanyo endo en kosa nyindi koro bura koro yware mar tipo mano endo Supreme Court kama koro yukindego eko mag Uhuru kod Raila temo wacho ne jogo eko ni jogi kinentie mnagi witch will ne gintie gi chochni to kod weche mag bagni mang'eny ahinya sama bende ne gitimo maindi mano en Court of Appeal mano do mara ywagara mapacho kaendi koro iketho nyinge kabisa kod kindego. Report moro nitie ma special nyocha ne wagole mano endo mar Rivayala ng'ato nye wacho kanyo endo ka nitimo ne interview inono itimo ne ida dhogeni osebedo kogolo mago kuma gin ringre mag ji Rivayala gari biro to wito ringruok kanyo nitie case mar serious extrajudicial killings in this country wacho nyaka ng'iye maber en ang'o momiyo ji inego titero Rivayala inego jitero Rivayala be kimi ni bathe kanyo ndo nitiere ji mang'eny ahinya masani ndi koro ringre gi osetow kanyo imanyo ng'ati to kara nositero Rivayala. Ang'o momiyo oganda gi piny sani endi ji kawo weche mag negruok ka gima en tugo. Nek ok en tugo, nek en gima Nyasaye odagi. To sama koro yuka nitie 30 bodies ki ang'o miyudo go eko nyiso ni nitie gima rach. To ng'ama timo gini en ng'a? Man is the big question. Who is doing this? Ka wadhi nyime wang'iyo weche gi son report nendo mar Rivayala entie Oboke ende mar 4. Some of the bodies are found with deep cuts, others with ropes tied around their necks and starched in sacks. Police say the victims could have been killed elsewhere and their bodies dumped in the river. Mind actually an extrajudicial killing. Pod weche ng'eny kanyo endo manyaka ng'i maber. Weche mag BBI kaka sani koro twerruok dhi nyime ang' ng'i kanyo. Raila accuses Ruto of employing dirty tricks after sensing defeat. Maendi sama koro Raila koro nye golo maendi maen lori mabende bro luorre mar mondo mikoro ogol ne ji mano endo ma en report mar ndikruok. Aneno ka endi top KANU official tells of Atoli of a bid to join Azimio la Umoja movement. KANU National Organizing Secretary Abdul Raham Bafadil yesterday told of Central Organization of Trade Union Secretary General Francis Atoli and accused him of insubordination. This was after Atoli said his members were appealing to him to urge the leadership to convene NDC where it would be decided that KANU joins Azimio la Umoja movement. Mane wach mantiere sanindi koro yor ni KANU ok nyal dhi mayota hinya endo e Azimio. Mane wach mantiere jo Kenya Oboke ni maraboro wach mantiere ni koro obesity, a nation struggling to carry its own weight, the obesity crisis.
Dhano sani ndi koro chiema ma koro dhano osefundre, ji ok tim exercises, ji ok tim gik matek, dhano koro dendi koro dhi momakre mofundre ti, dhano koro chwe amuoma, ji koro besti koro biro tini koro iting'o mano ma en weight kata iting'o pek moloyo mano bende koro chokeni nyalo ting'o, mano iluongo ni obesity. How do we fight the overweight menace? Dhano medo mana bedo machwe, matin tinde ji ok dwa dhi e puothe, ji beta beta ji chamo KFC, ji chamo chips gi gwen moko maluore ni ka gik moko ma funga del, to kiana mofungo dendi, mano ok ber. Na mane wach mantiere kanyo endo, sama bende no ka indika fears of economic sabotage as more power towers vandalized. Pod nitiere yogruok kipacho ni nitie gik mang'eny osene pod timre, manyiso ni pod nitiere jogo kama temo ketho weche mag teko ma stima. Rift Valley Regional Boss Mohamed Maalim, newly appointed Rift Valley Regional Commissioner Mohamed Maalim, has promised to put peace restoration in the volatile Kerio Valley top of his priority. Mangamanyoka okar George Nyatembea ne osekawe kendo osechako tich achiel kachiel. Wang'ene weche mag tuke nikech saa koro yomboa. Man United sounds the battle cry. Brentford have not beaten Manchester United since 1938, and the Red Devils will want to avoid the bees sting tonight. Manchester United wacho ni kawuono Brentford okogogi, pod giramo ni gidwa mondo mi gitug maber. Mano e ler mantiere kanyo endo, ka atieko kod oboke ma The Daily Nation. Uhuru cracks the whip. Uhuru pod medo kumo jogo ma gin tama, jogo magele motamre luwo mago chike mag dondo bura mare ma Jubilee. In a fresh purge against MPs allied to Deputy President William Ruto, Jubilee plots removal of 5 leaders of parliamentary committees whose loyalty has reportedly shifted away from the party and President Kenyatta. King Aber nikoro in kanyo to nikoro Karuto ngeni ithich yoko mane wach mantiere kanyo endo. Kendo report mare yala ni nitiere ka. So meane eni to boke mara par gario. Something is wrong. Ang matimre yala. Jo yala gono ne urusime Lolwe TV ka ndi mondo wenyi to en ang'o matimore. Wado winjo ni to en ang'o matimore. Jomedo ogol kanyo kod Uhuru Kenyatta genji kaka David Gikaria, Kato Elemetito, Catherine Waruguru, nitiere Ali Wario, nitiere Kareke Mbiuki, nitiere Rashid Mwashetani, to nitiere William Kipsang. Mago Johnson ni koro bro neno oko, mano kapono ni koro Uhuru ginudhi nyime gi wachno. Weche mag BBI ni kanyo, sama bende ka koro wadhi nyime. Atemo ng'iyo ka indi kaka as Nairobi leads in booster shots, YG records none. Pod nitiere ywak maduong' ahinya ni oganda jo Kenya pod ok kaw chanjo. Kama intino, isekaw chanjo mar COVID-19 osemi go diriyo kosepodi. Mane wach mantiere. En wich bar maduong' ahinya ni gini no biro mar mondo mi koro konyo oganda moko pod pok odhi mondo mi okawe. Mano en gima nyaka itim mapiyo manyalore mondo mi wae weche gieki. Wach mari vayala ironi kanyo. Pajo somo gi jondiko aneno ka nitiere kanyo. Anti boke ndi malang mar motoring kedwa nyiew nyamburko ngi nyamburko midwa nyiew. Kata kedwa somo kaka nyamburko chal, ma ndi kore ngima ntilongo ni moto bazaar. En ngima ber ahinya. Anti county news itoboke ni maprario koda chiel kanyo meno ka koro weche ma county ochope. Ay mago ma e piny mangima. Bende ni kanyo mago ohala. Beno ka nitiere achiel kachiel. Katiko boke ni ndi toko boke ni NAT targets 150,000 in recruitment drive. Once the largest teachers union, it is now a pale shadow of its former self. The Kenya National Union of Teachers (NAT) has begun countrywide recruitment drive as it promises to reclaim its membership of more than 150,000 by the end of this month. Secretary General Collins Soyu, mind you, wodo yo maragengni. Uyoma katwenga kanyo endoka intire machiegni kod kamilongo ni Ranalo uyoma kidhira gengni. Magegena katwenga chenda matin ni idonjo Ranalo idhira gengni. Kanyo endo ekor gi wuyi masani ndi koro en jagoro mongirore mar NAT. Lungo ni Collins Soyu ma bende sani koro singo ni jopuonj madirom bende 1,500 Angolo fachili gimia beach. Elfu mechili gimia beach. Sanendo mondo mikoro kichagidu kendo e NAT. Wacho ni maindigi makoro hinyogi kabisa. Kani chana betu kwa de chingu moroka indi December kato no yisa interview nigi manedu kabisa ni sosion. Genomi ujupunyi mangenyi no uoke NAT. Wamesani koro genigi teach matek maradu wakogi. Mondo migidu ge NAT. Mondo NAT ubedi kakane entiere chon. Mago Nonro mani tiere Oboke kikumu sani. Kinyi masani ka bende geno ni wadhi nyime. Angano winju weche modong makare. Gichenro bende mamoko Lolwe TV. Nyinga en Okello.